Arwakini machiegni e migago nyinga Milton Ochieng Awuor. Gavana ma Trans Nzoia George Natembeya ma bende en achiel kuom jodito makwedo piny owacho wacho ni jotelo mag riwruok makwedo piny owacho osechako okang' mar manyo jachung' achiel mabiro rakore gi jatend piny William Ruto e debe e yiero mabiro. Kane giwuoyo e seche mane girado kod jodongo mag Agikuyu, Natembeya nolero ni kwethgino bende biro tiyo machiegni gi kweth mar Linda Wananchi mar bedo kod teko makare motelo ne yiero ma higa manyien. Okang' mar manyo jalno mabiro ting'o bandera mar kweth maketo sirikal tesre en mar neno ni gitero jatend piny pacho. Sisi tu wa North Rift. Kwa hivyo sasa tunasema sisi ni viongozi pamoja kwa shauri ya uongozi wa 2027. Mambo ya Mount Kenya ni sawa, tuko na wao, lakini kwa meza ya uongozi tuko nyuma ya George Natembeya. Na tumeamua ya kwamba pahali ataenda kama Ruthu na Naomi wa Biblia, sisi tutamsikiliza, na sisi tuko kama jamii ya Wakikuyu hapa, na tutazidi kujikusanya wote ili tukuwe na mlengo moja. Uonage watoto, mtoto yako umesomesha, badala ya kupelekwa kotini na makosa anapigwa risasi hadharani. Sisi hiyo ndio kitu imetutoa kwake kabisa. Kwa hivyo hatutarudi pande hiyo, tutatembea na George Natembeya ili watoto wetu wapone. Hatusemi wafanye makosa, kama kuna makosa siyapelekwe kotini. Twahitaji viongozi, hatuhitaji wanasiasa. Na vile tumemwangalia George Natembeya, tumekuja kugundua yeye tuko na Kibaki wa pili. Sisi na wenzetu wale ambao wanalinda mwananchi tutakaa chini, tuta craft lineup ambayo ni nzuri. Na sisi tumesema kila mtu asing'ang'ane kuwa captain, kuwa kiongozi, kuwa flag bearer. Hapana, tuangalie Wakenya wanataka nini. Ya Wakenya wanataka nini? For the first time ikuwe ni interest ya Mkenya, sio interest ya Natembeya ama ya Riggy G ama ya Matiang'i ama ya Kalonzo ama ya nani, interest ya mwananchi. Gavana ma Kirinyaga Anne Waiguru oseyo mokalo jotelo maketo sirikal